jongo tire ka wadhi nyime kendo koro wagwe ngwech wadhi aneni oganda jo Maasai to wacho nagwe. Jodong dhod jo Maasai mano koro okwedo chenro mag piny owacho nitiere godo mar gedo mag udi manengo gi oyweyo. Jodongo go mane oloso mana tok sechego matin ne 24 kane jatend piny Kenya kod jalupne nosetimo limbe e kaunti no Narok kendo ne odhiro wach mar dwaro mondo miyo okadh paro mar chik mar omenda. Oyango ni lo mano yang ni ibiro gede udi makamago mag dho joot mopogore opogore miluongo ni purko to kod mano bende piny owacho mar county. Kotenle kod jatelo man kanyo ni Nchoe ma en jakom mar riwruok mar jo Maasai yango ni lobno nitiere bwo riwruok mar purko kendo po ni piny owacho nigi chenro mora mora mar lobno nyaka gibed piny kendo gitwak ka giyango ni kata rach kata chalo nade gigi duto nyaka chopi ka winjo duond oganda. Na tumepewa na purko na pia chairman wa Council of Elders amekubali, lakini sisi hatujafanya makubaliano kama hayo na hakuna siku nitafanya. Manyumba hii ambayo inasemekana itajengwa katika Narok County bado sio priority yetu sisi kama Wamasai. So we do not want those houses. Those houses can be built anywhere else, but in Narok we don't want to build them. But when the governor says he wants to build a house for the governor, that is okay. When he says he wants to build an office, that is okay. But building houses, affordable houses, to build to who? We don't have people who are loitering on the streets looking for houses. We have houses we live in.